Erokamano, adwoko erokamano maduong' ahinya. Ambe chenro mara ne sawa. Aseketo chenro kabisa. Isecholo tese, isecholo omenda. Ne pod apimogi. Apimogi mondo ang'e malong'o ni gin ji adi mana chako ng'wech. Koro an atero mara Monday. Ang'e malong'o ni an moko atieko. Tang'e malong'o adhi e list no tang'e malong'o an gi ji adi. Takedo kodgi. Koro aseikora nagen. Makoro Kasipul pok yango ni ji adi ma bende biro bedo ka ringo koda otiko mano mar ODM. Iwinjo kanyo ka injinia wacho ni kar chung'o od bura ma Ugunja gin ji madirom 4 kama. Wan be ang'e malong'o ni wanyalo bedo 5 kanyo nikech jowa moko nyicha osepusore odhi e party machielo ka gidwa ni mondo gidhi giler. To nikech weche moko nitie mane ruogore e wach party ka ni nitiere interest mowuok oko mang'eny mang'iyo ni mondo gidwa ni mondo gicontrol nomination madwa ni mondo otimre Kasipul ka. Koro mane omiyo jok moko nochechi ni seche moko inyalo kiergi oko, koro gin giringo chon. To han gi jaduong' Ogada gi jok mathin modong' to pod wantie iye ka. To although ni gima wabiro kwayo maduong' en ni kaluwore gi siasa mosebedo Kasipul pok obedo maber ahinya. Omiyo nitie ji mang'eny sana ohinyore nikech wach siasa. Omiyo wakwayo kendo wadhi kwayo motegno kabisa ni jo oko miwa thuolo mathin mondo jo Kasipul oyier ng'atgi ma gidwaro mondo kwe obedi, nikech sani gima wadwaro kende en truth and reconciliation. Manyiso ni wadwaro mondo ji ong'e adieri ni siasa mosebedo katimore cha ok ber. To siasa modwaro mondo odhigo en ni mondo mi ji okware ng'uono mondo wadhi mbele mondo Kasipul odongre. To Kasipul ok nyal dongore kopono ni ng'ate mawuok oko biro siemo ne ji gima onego bed ni gitimo. Omiyo mano to wadhi bedo mager kabisa nikech baba ma wuon party nowacho malong'o ni odwaro ni mondo ji oriwre kanyakla achiel mondo ji okel kwe. Mane kamiye nying maber. To nying ok bibedo maber kopono ni gima ne timore chon cha ema chako dhi mbele kendo ni ji gore nikech wan gi cases moko mane yudo ka ji oiki ma kata bed gi onge. Jok moko nitie mawuotho ma gi onge. Jok moko be itgi onge. To gigo ok wadwar ni mondo ochak otimre kendo e Kasipul. Mane omiyo wachung' motegno ni party wa nyaka wager. Mane mine ko wach malong'o ni en party maduong'. Omenda miwinjo kidwarono. En omenda mwayiego nikech party maduong' nyaka bed of high value. Mano waseiko ne waseiko bankas check mitero on Monday. Nikech wahero party. Maber.